gi material ondega gi ot man gode Isilika. Koro wasebedo ka wadhi kamano e Isilika. Koro antiere gi 10 years ka tijno ema timo, ema pidha gi joga, ema chulo godo school fee, ema progress godo. Achiel ariyo adek nitie masetimo kuom ohala mar tweng'oni. Okach ober kabisa kech nitiere nyithinda ma adhi mbele ka puonjo, nitiere gika ma an bende asegedo an godo matin moromo dala. To kendo kata ka aneno ka stock kaka piny medo ruwe kaka wamedo stock. Uso ne ber chien kapok corona nobiro, kendo ne wauso ne joma Uganda, Tanzania, gibiro to gikaw lewni kendo ne gikaw mang'eny. To tok corona ne wabedo gi challenges, nitie joma ok bi, ohala nodok piny. Kata kamano aneno ka chal ka gima chako mako mach kendo aneno ka tich koro dhi maber. En ohala mok anyal compare gi mamoko nikech en ema aneno kosekonya e ngimana te. Okelo mwandu to amor kopo ni ng'ato chake ka ok ondiki. Kech sama gimomiyo okelo mwandu, kinyiewo material wajanyiewo samoro material siling 1,000. Ei 1,000 samoro nitiere itwang'o godo lewni ariyo. Lewni ariyo gi dhi goyo dabu mar pesa mane inyiewo. Dabu mar pesa mane inyiewe godo. Iyudo ka samoro inyalo tripogo kata inyalo use diriyo mar pesa no. Koro en ohala maber. Kendo aseneno kose miya wuok kama ne antie piny, aneno ka songo. Higni 10 masetime, aseneno ko ohala ni kopo ni gimodwaro ahinya odwaro uaminifu. En odwaro ni kopo ni ng'ato omiyi pesa ne, los tijno irit balance ne. To kopo ni irito ma iriambo ne customer, kiwito customer achiel, iwito karibu customer 100. Kech tijwa ni en kaka itiyo ne ng'ate kako medo miyi ng'ama chielo. Ng'ama chielo no kelo ng'ama chielo. Kendo en ohala minyalo timo kata ka in ot. Sani an gi masin ka masin machielo ni ot. Kopo na ola nyalo dhi ayweyo matin kogiko otieno achaka time. Opogore go ohala mamoko ma ng'ato nyalo timo mana daytime gi open space. Iyudo ka in gi masin ot pod inyalo tiyogo, ichoro godo kama nodong'. Adieri ema dwarore tijni, to mondo mi inuka yot ahinya kech ng'ata nyaka rwak suit. E thuolo mar higni 10 mana kinde machien mane corona nitiere no, naneno ko ohala odwa dok piny ahinya. To tok mondo ma corona chalo ka gima rumo, nochuna mondo mi boost nikech tich ketimo nyaka ibed gi gima sapote. Ana japur gi pith dala. Koro nadok piny kabisa mochuna mondo mi adhi achaka us dhiang'. Eka duogi mondo mi amed godo ohala. To tijni kopo ni material in godo mang'eny, eka tich bende pik. Ka material ne piny, tich ok maki. E tij tweng'o competition en neatness. Nanga mitwang'o no bober. Kaki wuoyo gi customers. Itrite nade. Follow up be itimo ne. Kane gin lepas. Be nitiere kaka comment moro bedo. Wa accept comment marach gi comment maber. Mondo mi kama rach wa adjust kama ber wadhi godo mbele. Season man malo mara mingi en dwe mara 8 kaka koro mwalekea ni. Ma en malo ahinya en December. Ka koro ji dhi yudo lewni ma gidhi go Christmas. Sama en piny en Januar ka nyithindo donje school. Iyudo ka jomoko tek sana mondo twang' nanga sama nyithindo donje school. Koro Januar en kinde mapek gi Februar. To dwe mar 8 arus nitiere gi December bende weche ma Christmas. Koro kaka wakonyo situations gi, sama yudo mang'eny ikano mang'eny mondo konyi, sama yudo matin iko up go.
Oluoch tijni en odwaro passion ko gimi iwinjo ka en rembi. Ka en rembi ok ochuno nyaka ibed gi masin. An achako gi masin ka Kodesa. Achulo masin tachulo kila kitu. To ei seche ma ng'ato yudo masin, capital moro yudo matin minyalo kawo godo material. Tools machalo kaka makas mago to bei matin. Gima lich ahinya en masin gi capital moro minyalo kawo godo material mondo ilos godo nanga. Ewi mano, an apuonjora kibira makina e lwet ng'ato ok adhi e skul. E tiegruok, aja hawi nikech ng'ama nopuonja ne en ng'ama jaduong' mokoma. Opuonja tweng'o to opuonja physical life. En bende manopuonja weche mag kidwaro ng'eyo tweng'o, weche nyiri ka wiket thenge. Ei tweng'o ma ng'ato ng'eyo koa ir ng'ato, aja kawe no ber maloyo mar skul. Kech mar ng'ato puonji, nitie idil gi customer one by one. Customer kobira neno kako karibisa gi, kako tiyo negi, kako wuoyo kodgi, kako handle gi. Miyo na kopo lwete no. Omiyo an bende kana adhi karato kaka notimo momiyo succeed mobedo jaduong'. E kaka an bende koro sani ka ochomo jaduong'. Nitiere tij arus moro na tiyo mane chieng' makwongo make siling 150. Ene odiochieng' makwongo yude. Ene tich mana timo ma katieke apoka na dong' gi pesa na taslim 100,000 kasegolo gik moko duto te. Ene tich ma kana timo chunya noko amwa ni mondo mi koro kayudo matin no. Keche tijno gi muda no to noduong' na saidi 150,000. To na neno ni kaka ng'ato medo dhi mbele kaka medo yudo customers. Koro mano na yudo dichiel. Koro marudhu no goge tayudo ka samore yudo 70 ng'ato bende 50. Koro gidhi gi jumlesa gi ng'eny to kiyudo gi dichiel. Jumlesa gi te kapuonjora akwonga puonjora lep mon matiekorago. Kaeto naneno ni okoromo. Nochuna mondo mi adoge e weche mag sut kech naonge garaka. Adhi apuonjora suits mag chuo bende. Koro adil gi longe, adil gi kode, adil gi dresses, adil nyaka gi palazos makoro nyidende ohero sani. Palazo kod kimono, antiere nyaka gi dresses madongo miluongo ni big mamas, gite nyaka jacket mag nyidende mutwang' kitenge. Nengo luwore gi quality kendo nengo luwore gi tich mitimo. Challenges mwasebedo godo ei kar nengo kanyo, nitiere joma tiyo ma ok ler ahinya to gigo nengo mapiny mondo competition obed malo. But kaka stambi ong'iyo gi lweti, obiro ng'iyo gi nengo nino. Manyiso ni nitiere ma wauso siling 200,000, nitiere mag 15, nitiere mag 25. Koro determine gi design. Yeah. Kaka napimo na japith ta japur, aneno adwaro mondo mi nyithindo manie area maonge kod tijegi magitimo, an gi plan mar yaw kamoro korwa kamoro ni Ndhiwa, kendo adware kama duong' ahinya mondo mi skills man godo provide ne nyithindo mabiro ma samoro wuok e familia maonge kod nyalo kaka mana wuoki, mondo gin bende chieng' moro gibed dhano kaka koro aneno kan gi geno. Gima nyalo nyise, nyaka kwongo bed gi fundi piny mong'e challenges mantiere kuom tweng'o. Kiyudo fundi ma mwaminifu nyalo tayi michopie yaw tweng'o mibed gi kari medhe maber. To ka ok ing'eyo tweng'o, to fundi boke yudo maber, dwaro ni kwongo ibed gi fundi moro piny ma mwaminifu. Onyalo nyisi yo monenge lo. One, onenge ing'e ni material wuok pesa di, igole kanye, to nyalo twang'o lewni adi. Wan gi mati kitenge magolo lewni 2, wan gi magolo lewni 3, wan gi magolo nanga 1 kaluwore gi design mantiere. Koro kopono oseng'eyo all these things,
omanyo fundi mo trusted onyalo yawo modhi mbele maloyo kata jal mafundi. Wach mara mogik Oluoch, chunya ogo erokamano ahinya kuom kipindi ma wan godo ni, kendo kik ng'ato beda noling, kendo gima chanda ahinya e tieng' ma kawuono giero shortcut. Ok awach ni dhi apiko rach, dhi apiko ber kabisa, lakini apiko no kinde ne nitiere mobro jonyi mokinya riembe. Tija ni to kata abedo moti, anya luongo nyakwara to sona sindan tadhi mbele. Manyiso ni en tich ma kopone nyathi moro nitiere mantiere kod passion monyalo time, anyalo advise otich maber, kendo kata bernine somba tin nitiere kama koro sana se punyo nyithinda mogiki gi tijno ka onge tich moro machielo maluowie. Oluoch, Nyasaye noketa podani Sili, First Avenue, 4th Street, Prime Gate Mall, first floor, F16. TikTok, always me, Abraham Odhiambo. Business name, Jehovah Jireh Tailoring Shop. Shop number 14, Kibiro Kanyote Nwangoa. Number namar simu N 07 23 261 282. Nyakwara moke jogi ningeno mara ni somo gimoro kotenre kod ohala mano ma itimo kod Abraham Odhiambo e kaunti ma Nairobi, ahinya kar kae e kar ka wacho ne dago ohala mano ma Isili ka oting'o ohala mopogore opogore, to joluo bende timo ohala no. Wakaw ywe masani ka duogo, abiro kae kod ja ohala mar Juma ma bende en wuod onagi matiyo matek, osetimo tijni kuom higni mayo 30. Kik idhi maboni mar kod duogo, wabiro kode bang' yweyo ma wakaw sani. Wakati mnachagua viongozi, mnachagua kwa sababu amefanya kazi ama kwa sababu ya sura? Kura ikihesabiwa ndio utajua sisi tuko na akili. Oganda koganda loso. Harambe! Telo lokore. Gin nderni ka moro dhi koni moro dhi ka koro wadhi gi moro yere cha koso wadhi gi moro cha koro nyaka wachung' wapenji and gimoro amora nosebedo devolved maisha magidhiye tek maonge kaka ikonyo. Disabilities podi nyanyasa e Suna West maonge aonga kata kaka inyalo kony. Ma kaka wanene. Counties wa poko chako fwenyo ni samiketo yot mar timo ohala to ji mang'eny bro chako ohala, ibro yudo pesa mang'eny moloyo kiketo gini dhi office cha kare ka berber jachien ming'eyo molo samoro malaika mapoki neno mami wuok giyo e mudho mandiwa gotieno gino rombo nene to rombo olinga linga. Dibeni en koko mokwako ODM koso en mana pogruok mar paro. Jofwambo ang'wen ma wigi otimo jere e mesa chiel. Kaka wanene, kata ka ukiwinjri kode, winj gima owacho. Donje piny manigi nyadhi, kama gimoro amora nyiso sigana mar kit nyadhi momedore. Ochakore kido kod tim oganda, wuodhe manyangafu materie kuonde moyiedhi e kind mamoko. Tudri koda Ansimtos Okinda kateri e wuoth moyiedhi no nikech ngima idago dichiel. Nyakwara moke jwang' en mor mara kendo rwakni machiegni e chenro mar ohala gi mwandu ka itudri kodwa sani e teloni mano mar ariyo ka wadhi nyime kod puonji yore mopogore opogore kaka inyalo chako ohala kendo tayo makare. Kae ema wantiere, to ka itudri kodwa pare nyalo miwa paro mopogore opogore ka beni ja ohala, ing'ama siro ohala, ijamoko, itimo ohala madongo dongo kata ohala matindo, ndiknwa
konwa kama intiere wabobiro kama intiere mar mondo mi wamenyo wandi ka isomono rieko mopogore opogore kaka wanyalo bero welniwa kendo kaka wanyalo tayo gi yo makare. Pod wantiere kae mabiro sani en jawala mar juma wanyawinje ni mar sanyalo oro ote machuok SMS line waina ria deka uchiel nono mbui mar Facebook chirwa gi nying mar Ramogi TV, Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube, Ramogi TV KE mbui mar X kata Twitter. Tuwatu rekodi kamora mora maintie. Nyagwara moga juang kae kawarango jawala mar juma kawuono wadamenyo sigana mano mar wuod Luo iluonge ni Nelson Ochieng ma Ugenya e Siaya County. Kendo lerono malingling mopondo mantiere kit ohala mano motimo e kar dak kendo kar ohala mano ma Isili. Gigo mosebedo kata kotimo higni 30 mokalo kochopo higa manyien. Gigo ma kawuono omiyo warieknigo mago mag timo ohala. Owacho ni ohala ni en gi jopuonjre, en gi jogo mondiki, to bende oyudo mor e tijni. Changamoto kata chiedh nade bende ntiere godo. Ei mor ma oyudo kod pek mantiere, ang'o makete odhi mbele kod tijni pile ka pile? Wabet piny kode ni mar sigande mano mar chir, sigande mar chiwo thuolo machielo mag tich ne oganda jo Kenya ma e dhoudi mopogore opogore, to bende e kawo konwa ni gin gi riwruok moro. Mano magiwacho ni Brothers Beyond Borders. Mano kama gintiere riwruogni itayo machal nade. Nelson Ochieng e jawalawa mar juma. Kuom nyinga iluonga Nelson Ochieng Ogaka, an awuod Ugenya, kamoro ni Masiro Katieno, gweng' miluongo ni Inungo. Nairobi ka timo tij welding and fabrication e area mar Isili to nyaka oko mar Isili. Ok watume gi Isili kende, watume Kisii, watume Mombasa, watume Meru, Murang'a nyaka Ukambani. Tijno nasome kuom fundi wadwa miluongo ni Chege Agutu ibwo Opes Engineering. Nono ankanga ma hustle na tij lwedo to nagombo ng'eyo tich masomo man go ujusi. Omiyo kara nongo thuolo mar puonjora tij welding to nadhi kamor nikech nadwaro mondo abed gi gima timo gi lweta mang'eyo. Kiohala en tich maber nikech osemiyawa yuto mag pile, apidho go joga, atimo ga chelere adek maisha, nyithinda dhi skul. Kando gi mano be nitie nyaka nyithindo masebedo ka puonjo ma bende through tijni lweta. Pogruok nitiere maduong' nikop sama onge giming'eyo minyalo timo to in ng'ano mapenjo tich moro amora, lakini ka nitie gimisomo ming'eyo mani wiyi to bet in gi value matin, in gi bargaining, inyalo nyiso kata clan madwa gimoro be mineno kaber. To kapo ni onge gimisomo kaka dangi bargaining ng'ato gimidwa losone nikech ikia gino, kia gima mamoni pachi. Kata kidhi penjo tich, kipento idwa tich mane, ni tich moro amora. Kino kata eri sewito value mari mar bargaining pesa mondo bedi chuni. Mor nitiere. Gimo mor nitiere, ohala duto ma jitimo itimo mondo inwang' yuto mari mapile. To yuto mari mapile kelo mor nikech joga chiemo, ginyalo rwakre, ginyalo dhi skul, ana be nyalo nwang' kanya rwakra kaka nyalo chiemo. Mane mor mo ohala nikena sana sana. Ohala duto maseneno mokwongo kabisa ber ng'ato bed gi gimiluongo ni skul matin. Nyaka ibedie king'e ndiko gi somo. Nikop ohala ni kaka piny medo yawre to medo kelo gigo mopogore. Diere mana puonjrae challenges ne tin, to sani wan gi challenges moko achiel ariyo adek. Nikop inwang'o ka nitie clients madwaro ni mondo ilosne gimoro, to gino dhi oro ni either through simu mondo ing'iye kore king'e ni dwa losne ang'o. Aya wan gi client man mabor to dwa ni mondo itimone quotation kasti iorne e simu. Kwa hivyo mondo itim maber mokwongo nyaka ibed ng'ano mong'e ndiko matin manyalo ndiko ni client gimoro kata kopenje, okata konyisi ni adwa dhot kainani to ok inyal ndiko mag mama dware. Koro mane gima aneno ka odwaro mondo ibed mokwongo. Ok da kwer nowach ni kundi achiel matoring'o, fundi achiel moko kanodhi okoso kamoro koro odong' ni funde, but aparo na an gi kora to ka jamiriambo ahinya. To miriambo bende seche moko nitie wa joma funde miriambo chunowa. Seche moko inyiso client na bro deliver gini seche makama
to bahati mbaya jo pawo ngado stima ko no iduogi chung tijno chung to sama inyiso ng'acha to medo dhi mbele koro ng'acha dhi kawo ni funde jo miriambo nikech okimie gicha isama winjre lakini seche moko ken dwach fundi en gima koro chune ke jo pawo mongado ne stima to kata kanyano siling 5 amedo beda 10 to kata kanyan gi order moro room achiel amedo bed room 3 to nyathina bono kata dhi school to neko dhi school sano dhi school no dhi school sacho kana ni primary sani koro medo dhi high school to kata kosecho high school ang mado som kwa hivyo nyaka ngayudo mana mwandu no ka eka tena thino kumoro welo dhi kamano o tijno seketa kuma ber to be so mi adonjo kwene madongo gi matindo nikech samani fundi kama kata bel go varonda ni inyano anga gari malich biro kawo yadho gate ka V8 adhi loso ne gire dala no ne kanyal donje kana onge knowledge maru fundi kwa hivyo fundi oseketa kuma ber omiyo chiemo go jomo kimesa koro mi apake ren tich maber ohala ni maber nyalo mi chop kwene ma okipar nyalo chope kamano kungo to ber ni kop samedhi kata kwa chiemo gi ruodhi no inyano on seche moko ngano ben tek mano ai to go stable chopo kuma intiere to kata mana ana won seche moko kana chake ne kanyal chiemo kodgi kane poka somo gini to kana asome babedo gi rieko ni wiya emo mi chiemo kodgi kwa hivyo ng'eyo gimoro ber to medo mi yawo pach matin mondo ing'e achiel adek madhano dhiye an gima dagombo nyiso jopiny ni gima giparago en ni tich yote misomo tem keti adiera titime gi pachi te mondo ing'e zaidi kik idhi kacha seche moko kani dhi skul to seche moko tij welding kanye dhiye okonego ni weri time samise chako ni time cha koro here kabisa ka gino manyalo keni chiemo kinyi mesa koro kik stima timo ne tiji jua kali ni timo mondo makiny ibodhi step machielo time kabisa odiochieng' ma kawuono time kamano pile an go jende ting' diriyo an kijende mapod ka puonjre tich to an kijende moseng'e tich kuom kijende moseng'e tich atemo jiwogo mondo kik gibed ket pesa mbele kech sama oseketo pesa mbele dhi chune mondo we tijni mapema kapok ong'eye kech ng'ato biro wonde gimoro amora to weyo gima nodwa nong'e koro lawo pesa to lawo pesa no biro miyo talent mano dwaro cha koro kotimo yo makare to kuom jogo moseng'eyo atemo jiwogi mondo gibed mfano giketh nying moro mar fundi jamiriambo cha ko nyiso klan ni mag madhi timo kama to tiye kamano kata kopo ni ndio mibadhi nyalo makachira adek kata leo moro lakini otem loso nyingi nikech nyinge michiemo go joluno wacho kamano nyinge michiemo go to ka nyingi rach mano nyise ni nitie kwene moko idhi geng'ni to inwan seche moko kata kitin sana wani silika wan gi dhoudi mopogore opogore kaka dhoudi mag oriachegi kopo no yudi kichung oria wadgi to niche se kosone kuma chielo to seche go kwera oria wadgi gi dhogi ya tuk wai mano jakuo weri go kabisa mano kubitini tayari ng'ano dhi ok bi loso ne gibido loso ne cha to konwa kiber ni tini mano yiego to kata ko yudi gi customer machielo to dhi mosi to omedo mi nyingi ng'ani ber ne miati kwa hivyo kijeni mapod biro bang'a anakwa gin girito nyingi gi mondo gimed dongore molok magintien to klan dwara diera to nyisi ni kiny bisama kama to ini dhi bedo ng'ano moko gini ne iwuok idhi klan machielo koro yudre ni ng'ani iye dhi wang' kodi nikech time monego beno mi klan gipogore customer gipogore nitie chiemo moro achiel mana non klan machielo mano miya tich to kose miya tich bo miya pesa mar chako tich to bang'e beno wuok odhi safache koro nwang'o ni iduogi bedo gi pesa ni miti kod jomoko winjore to sama oduogo en to dwa tije koro nwang'o ni yudri kuma deny mano dwa tije sama odware cha tibe sama ni dwa loso ne gicha to onge koro odhi omi paro mo mang'eny moseche moko yware gima seche moko ipando yware mane mi wachako riwruok moro mwan go miluongo ni Friends Beyond Borders ni wariwre gi dhoudi mopogore opogore to kwaseriwre dhoudi mopogore opogore wan nyaka gi funde mopogore opogore Friends Beyond Borders wan gi plumbers, wan gi carpenters, wan gi welders, wan gi painters koro miyo nwariwe bwa luonge ni Friends Beyond Borders koro wan gi riwruok mo matin grubuno en mana kit ohala gi mwandu ma ukeno sani ni to ere ka dinwang'o mwandu madmed geri mbele to ere kaka ng'ama chielo be disom ni gini gimitimono en gima nyalo miyo ng'ato dongruok mondo ng'ama chielo be ogombe opuonjre to aparo watimo maber emiyo nitie nyithindo mwapuonjo tich kama an kagi sani
kamano. Kuom jalno manyien me kodonjo, chik mwan go e workshop okoyiene mulo gi stima mokwongo. Sana sana eno deal gi weche mag wicho rangi gi pango gik madware kuma oketie. To kako medo bedo kamano ikimedo nyise ni mai mulo kama, mai keto kama, mai keto kama. Keke donjo koyieni mulo mach kata ni wengo to koyieni diketo machine e stima kuma ntiere. In tijen kao dot mosetie kata dirisha kata kitanda en buko rangi. Kise buko rangi tikete kando kucha. Inyalo ore dhiomo chuma hardware kuma ntiere tikelo. Koro kanye ma ibono anka funde matiko machiegni chako nyisi ni mai keto kama, mai timo kama, mai timo kama, mai timo kama. Kia kanyo ti chako nyisi wach mago grinder. Temo go grinder mondo bed mayom kuma osewang. Kitambo ichopi ikaw masin dwa wengo, isenge mulo grinder, isenge mulo drill. Gima danga nyes fundi wadwa kuma ntiere ni ohala en gima nyalo chak yo mora mora to podho bentiere. Kopo ni dok chien jo funde ohere. Kopo ni dok chien kata ni workshop moro ma chido bede either ni ngilon moro mano mai gigetich. Chako tek dogi bonya wadu machielo titi kode kaka fundi I pesa mibiro chuli cha yot mondi kunge kaka ohala mondi nyiew masin machielo. To kise nyiew masin machielo yot mondo kod yaw kakari machielo kando. Kamano. Joma biro ka ayudo gi through tija na wora be. Ke sama ntiere technical school olunga dhi tinigi to adhi tinigi maber. To nitie nyithindo kacha ma seche mo ginena, seche mo janyuol nitie mokelo nyathine moro kacha to neno kitich matiyo. No jonyuol mang'eny oduogo fwenyo ni kata mana technical schools mapuonjo tijo mag lwedo ni ber mondo chaki mede kendo kijwa kalika. Nikech jwa kalika ibono ka in gi tije mopogore. Kando gloso dhoudi ka I technical school onge kumni dhiye ibro dhiye ni dhigero stairs ma idho gorofa. Onge kumni ibro dhiye ni dhigero roof mar chuma. Nikech technical school tayari nosege roof. Ibro rapuonji gimo kaloso dirisa, loso dhot. To ijwa kalika twasomete. Wasome chakro timo repair ma wango upao kotur nyaka igero roof. Koro inwango ni ng'amani jwa kalika bet en gi rieko matin mar lwedo to ja college to dhi loye gi buk miluongo ni theory. Koro jo nyithindo gi wayudo gi through tero gi koseter gi technical moko to gichao gidwaro practical. Makata sani an gi nyathi mancho gol KCT piny ka to ncho miaka somo practical. Koro kanyo cheko theory piny kucha to biro kai practical. Somo theory piny kucha biro practical. To nyano kodhi maber kabisa kendo en ng'ama osemako line maber. Ayud Rice Lee Airbase Ward or 2nd Avenue. Kichopo kanyo nyalo gocho na namba mara main 0721 272299. Kawuono nyakwara mojang na okawo thuolo mano mar kelo yogi ni ariyo mago ma oganda luo. Wabedo ka tielo mokwongo kanyo kod Abraham kaeto bang' wabedo ka kod Nelson. En geno mara ni somo gimoro kotene kod kito ohala magitimo e kar dak kendo kar ohala mano ma Isilie County ma Nairobi. Gino misomo kawuono kete chunyi kete tim mondo ine ni ohala odhi makare. Turiko da kero juma manyien abomenyo ni weli mamoko abomiriekni mopogore opogore kokalo kuom sigenni mago mag jotimo ohala e County ma Nairobi kod aluora mare. To par ni wabiro kama intiere bedni ya Kisumo, Homa Bay, Siaya kata mano ma Migori. Ng'amung'eyo kata ng'ama neno kane Busia wanyalo chopo iri kamoro amora ma intiere. Omiyo tudi kodwa sani nyake giko mano mar chenro kata sani nyalo ndiko ote mar ripodi kiparo ni wabomi riekni mopogore kaka nyalo chako ohala kendo kaka ibiro tayogi. Riekni mantiere igi kitayo ohala mopogore opogore e piny Kenya kod mago bende mitime pinje maoko. Tudi kodwa kendo juma manyien ka wamenyo ni weli machalo kamagi. Uriti masani nyinga Cleophas Oluoch. Mondo mine chenro ni kod mamoko mag ohala gi mwandu. Donjie viewsasa.com.